Kwa Migori Terinya County Mahoma Nyakono Mgajuang kama kweth Nyamrerwa matie sublocation makokal e kar chung'od bura ma Kasipul e County Mahoma Bay koro wukoko mar kedo gi tuoche moko matek mathoro pondo kuom dhano kendo juko joma ikgi oniang'. Jafwambo marwa e County Mahoma Bay Ali Abich no limo Nyamrerwa go kendo miyowa sigana no e yo machal kod ma. Nyamrerwa osebedo ka konyo sekta mar thieth e kor gwenge kendo tijegi oseyangi kod sirikal mane omiyo sirikal mamalo ochwalo negi mwandu ma opogore magato bero tijegi e sub location makokale kar chud bura ma Kasipul. Nyamrerwa matiyo alworano tayo chenro mag yo ma opogore kaendi gidiro tuoche adek madongo mathoro joko joma ikgi oniang' ma oting'o tuo mar sukari, tuo mar presa kod mano mar nyamuoda mabende ong'ere gi dho ngere ni arthritis mabende gisebedo ka gikedogo. Women group ni nochaki higa mar 2021 bang' kane wasewuotho e gweng' kaka Nyamrerwa mag gweng' ne wafwenyo ni joma dongo ma odak gi tuoche ma ok thiedhre piyo piyo ka nigi pek. Koro ne wachako ni mondo watemo ni mondo wang'i kaka wanyalo konyogi e kit chiemo ma gichamo. Koro ne wafwenyo ni ka wakelo chiemo mag nyaluo minyalo yude gweng' kaka rabuon, rabolo, alot bo, apoth, susa, nduma, to mago nyalo konyo e medo gi ndalo. Gima gitimo en neno ni jotuo manie bwo chenro margi oyudo chiemo makare mag nyaluo ma onego beni gitiyogo e gayo tuoche makamago machalo rabuon, alode mag nyaluo, rabolo kaachiel kod kothe mamoko magiloso kendo jotuo chamo e kidienje ma opogore. Tiere gik ma watimo, warego njugu, warego simsim. Njugu ka warego titede alot, njugu ka warego tigolo mo. Mo mogole njugu inyalo chiel ga alot, inyalo wirruok go. Simsim ka warego, simsim nigi tije mang'eny motimo. Maduong' moloyo e simsim irege ogolo mo, inyalo wirwa godo joma nigi arthritis kuonde ma arthritis ramo ka. Mano simsim timo. Simsim ni moeno ka nyathi matin ma jahiga 5 kaduogo piny nigi liet dende ore timiye kijiko mar chai achiel kende to bang' dakika moko 30 tiyudo ka liet no dok piny. Mo simsim ni ichielo ga alot, mo simsim ni irwechogo, mo simsim ni inyalo pango go nyuol. E alwora mar kokal gin kod jotuo moingo 200 ma ging'iyo kendo gichiwo negi puonj ka gimokwongo ma gitimo en neno ni gichopo e ute mag thieth mondo giyud yedhe kapok giketogi e chenro margi no. Mondo mi wayud jogi, mondo mi wa identify jogi, wawuotho within the households. Kila Nyamrerwa nigi households morito. Inyalo yudo ka ng'ato nigi udi 100, ng'ato nigi udi 110 ma en morito. Koro miyo sama wawuotho e udigi to ema wayude kaka wanyalo fwenyo ni nitie ng'ama nigi problem mar arthritis, blood pressure to gi sukari. Ka wasetimo nonro ni to watimo gimoro miluongo ni referral, warifagi mokwongo wakelo gi Asisi ka kozidi ma ok wanyal nyalo ma gibedo referred ka to imiyo gi thieth, ka ok nyalre to warifagi kaka osenyisi ni wan watiyo kanyakla walink gi Ministry of Health Rachonyo sub county. Koro ka wasetimo gimiluongo ni referral ni to ithiedhogi ka giduogo dala. Tichwa en timo follow up, wachuno wan wadok e utgi ka wanono kaka gidhi kendo warwakogi e program ni ka wakelogi nitie days ma warome ka. Nyamrerwa gi osebedo ka tiyo mana gi puothegi mar pidho kit kothe kod alode mawinjire beni jotuogo tiyogo kendo chenro mar puonj bende gitimo ne jotuogo kaka ginyalo dak kod tuochego. To wa joma chuo to gi mine mamoko ne wajito kesha ni agolo kama kama wapure rabolo mondo obi okony girubwa kwa dhi mbele nikech pod wan chien pok wayudo nweng'o mwanyalo kawogo kamoro madwa kete rabolo. Asebedo ka pressure chanda kana winjo ka jowagi obire barasana ma winjo puonjgi tadok dala tachako chamo susa, tachako chamo simsim, tachako chamo oganda. Ayudo ka denda opogore kendo sani tanyalo wacho ni ngufu na omedore. Omiyo anajiwo grubni ni gimed konyonwa gweng'.
Apisa ma ochune weche chiemo makare alworano Susan Onyango wacho ni chenro makoro Nyamrerwa go timo e yo kende manyalo miyo jotuo ma kamago dak aming'a. Department mar Public Health mar community nobiro irwa kinde moko ka giwacho ni e karwa kacha waneno mana ka nitiere tuoche mag pressure, tuoche mag sukari to gi tuoche mag arthritis. Gineno ka ng'eny e gweng'. To ne gipenja ni to wanyalo timo nang'o e wach tuochegi. To adieri kata wan be ka wan e osiptal magi tuoche matinde ng'eny waneno ka gin atamalo osedhi malo e yo ma ok ber. Kapok waketo ng'ato e yath ka nigi tuochegi, thieth mokwongo en mana weche mag chiemo. Idwa chiemo nang'o ni ka jolony e weche tuoche ma kamago e kaunti ma Homa Bay obiro chiwo negi sir kaluwore ni tuochego eko osebedo ka hinyo oganda mathoth ahinya to jogo ma hikgi oniang'. Gisebedo ka gitiyo gi local foods mantiere ka kendo ka wang'iyo to namba mag joma noyud gi hypertension, gi diabetes, kendo gi arthritis osebedo ka ni malo. We are doing our data reviews. You are that the arthritis cases, the pressure cases, and diabetic cases were so many. So we organize community dialogues where we strategize for each and every village to have support group. That is how Kokal as a community health unit came up with this project. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.